Nairobi. E chenro mamoko en chenro mag wuoth kod ohala norochore e boma ma Mombasa mano kaluwore koda oula mapek. Jodak kwano lal ka giwacho ni pi oula oketho mwandugi kendo rocho chenro magi mag yuto. Gavana ma Mombasa Abdul Swamad Nasir oyango ni chenro mag yaro oula nyalore mana ka koth odok piny. Reipolo nigi ler ewi midhiero mar oula ma bende omako dho wadh nam chumbi. Ngeso gokinyi chuny boma ma Mombasa ne chalo nam. Koth maduong' mane ogoyo alworano nokelo oula mapek. Oula mane mol e apeini kendo monjo koda udi. Jodak wacho ni koth nochako chwe kar saa 9 kogwen. Koth manorocho chenro mag wuoth kod ohala. Jodak ma Maweni mana kaka jowetegi mamoko e alwora ma Mombasa nochiewo ka gitemo tuomo kendo puko pi mane odonjo e utegi kendo giwago kethruok mar mwandu. Nidhika mimi tukao na miaka mingi. Nimekuwa na kuteseka kila mwaka mvua inaponyesha. Sasa kama sasa maji yamejaa ndani ya nyumba za watu. Evelyn Adhiambo mane owuok e koyo mar chwalo ohande mar mandas wacho ni koth osegoe kendo mono jonyiewo moko chopo ire. Tangu saa 11 nimekaa tu kwa maji. Vitu zangu zinaogelea, mandasi zangu zimeenda na maji. Kwa hivyo naomba tu usaidizi. Biashara zifanyiki sasa hivi. Kwa sababu maji yamejaa, hata mtu atakuja vipi paka hapa? Watu wengine tunatarajia watu wengine watoke pale vipi? Hakuna mtu anakuja, juu maji yamejaa pale, amekuja yeye mwenyewe ni shida pale huko. Amezungukwa na maji. Kata obedo ni nderni e alwora ma Maweni osebedo ka iloso kod biloge mong'ere kaka kabro, jodak ywak ni odundu makeo pitaka okoromo, omiyo oula chokore kendo muomo nyaka e udi mag-gi. Moko kuomgi ne yoro pie ndara mana ka oyoyo ka giluwo chenro gi mag yuto. Mashimo pia kwa hapa yameziba, ambao hapo tunahitaji washimiwa waweze kufika kutusaidia kwa ajili ya kufungua mashimo haya. Luoro nitie ni tuoche malandore kokalo e pimo chido nyalo medore. Kipindupindu pia tunatarajia sasa, maana sasa uchafu wote kama mapampers yote yamerudi ndani ya nyumba zetu. Inaweza leta malaria. Hii maji ni mbaya. Wakati wa mvua hivi huwa inatoa harufu mbaya. Na tuko na watoto wadogo pia. Na sasa hatuwezi waleta hospitali kwa sababu sasa mapapitiki madaktari wamefunga hospitali. Maana hakuwezi kwenda hospitali. Kodhno bende nomono oganda jo Salam bagolamo mag nyasi mag Idul Fitr e paw sikund primary mar Ronald Ngala kaka ne ochan. Kata kamano lamo no dhi nyime e bwo tipo mar Memon Villa Mosque. Gavana ma Mombasa Abdul Swamad Nasir oyango chenro mar yaro oula mondo ores chenro mag wuoth kod ohala. Boma ma Mombasa ni kod dho wath maduong' ma mwandu kaloe koa e pinje maoko kendo kawuok e pachoka. Omiyo dwaro nitie mar ruyo chenro mag reso wuoth e bomano kod alworane. Reipolo, Ramogi TV. Jatend migawo mar wuoth pachoka oyango